jolony man gi studio bende onene e wang' machielo mano kaka no mantiere kar ka kendo mane ma ankelowa e giko mar chenro kaduogo e studio ka mondo mi ang' adhi nyime kod twak ma antiere go ka bende watieko wach mogik manyalo bedo kar ka. Daktari Nancy Omolo ng'eni ka ng'ami thuolo mondo mi losi ang'e kawe mimed nyaka wach mari mogik e iye kanyo kotenore kod paro mowuok Mombasa kod moko bende mowuok kuom joneno mane oronwa ote machuok. Achak kodi kata ng'adhira mana mapiyo kona dakika ariyo modong' nyalo yudo kanyo ka koro watieko. Okay, erokamano Cleophas. Koro abro temo wacho my colleague okumuno se address gine questions moko mane jomoko wacho to koro abro dhi nikech nawinjo ka ng'ato wacho ni gidwaro generators mondo gigine gigogo pi. Koro gima dwa nyiso gi ni sani nitiere generators ma gin solar powered makata ka in gi kisima to nyalo goni pi. Sani wan kata gi mana gi gine solar gine kata mana irrigation wan gima tiyo gi solar. Koro gima nego sani wang'e ni solar mano en green energy. Kato kochako bedo wach mar pige mabiro giendi waseneno kake kano pi biro ma pi terji waseneno kake kuonde moko machalo Turkana sama chieng' reny to ka next time wachako neno ataro magin giluongo ga ni flash floods. Pi bira dichiel nie to pi tero ji tero mtokni everything koro pigno be ok konygi kata koro gik maneno ni ere kaka kata county government nyalo tiyo gi national government mondo gitim gimiluongo ni water harvesting mondo gitim storages nikech magi gik mosetim kaka e pinje machalo Israel motuo kabisa to pod gipidho chiemo magi export kata chiemo Kenya ka kato nitie piny moro kendo machielo miluongo ni Bangladesh ndalo moko kanyo 2011 na dhi kanyo e gima luongo ni community based adaptation koro Bangladesh ni en piny ma flood nitie mora koro kane wawuok e capital city mo adhi nyaka e rural kuma ji nitiere aneno kaka community moro ne cope gi floods koro nitiere gik magiketo nitiere poles magiketo maka pi osechopo kineno ka pi ochopo kumoro to uchako ng'iyo ni onego watang' ka pi ochopo level moro to nitiere gin gi kuonde magiluongo ni evacuation centers to evacuation centers go gin e skunde koro kata kuonde machalo Kano gini kande onego gibed gi kuonde moko ma high maka kosechakore achaka ni etido ka communities osewuok to gidhi e skunde to skunde go be nigi store manyalo kano negi gik moko nikech ng'ato bena sani kaka George Okobe okelonwa jok mane wuoyo ka Mombasa giwacho kaka ginyalo link mar ayaki gi lokruok mar lwasi makizungu waluongo ni health and climate change makata ka koro next week gini biro adhi bede session moro mar health and climate change to macha the focus en no more malaria magiwacho ni ok gidwa malaria ni obed moro man kesama yeah. Koro mago te waneno ka gin gik mwanyalo ng'iyo ni chiemo gigeni olal kata kituo nyalo affect. Koro kabi wacho mang'eny kabisa to gimabo wacho ni kake meeting ni biro ka Nairobi next week hapa nego wabed ready nikech police maker dhi bedo kanyo national government dhi bedo wadhi bedo gi county government wadhi bedo gi exhibition koro en opportunity mar counties mondo gi showcase nyango mabeyo magitime county gi to kendo that meeting kabiro counties onego chak ng'iyo ni to kuonde mage nyalo participate mondo giyud maximum koro mage manyalo wacho to kendo awacho kaka wan joluo mang'eny e climate